cha kata system ma manual cha ok bro weyi gibro go ilero gi wach gibro go ilero gi timbe gi magidwa timo ginyalo kata frustrate the system in different ways ginyalo kata hack iwinjo so ilidho mna machon cha matin tilidho manyien matin nyaka chop kama moro machon cha otimre nade koro wa face out completely to watiyo gi manyien completely. Seche go bende nyalo bedo ne giseloyo chuny jok manotamore ka gineno ber mare. Exactly. Nikech jogo be ok wuo awuoya. Iwinjo. Jogo bende ok wuo awuoya. Adieri system kabiro. Challenges mantie you must deal with kaka ng'at makelo system. En ni nyaka ikri mar training jok madhi tiyo gi system ni. To ok wanyal dhi ni wa transact with training. What transact with knowledge. Kwasebedo gi knowledge, kwasebedo gi launch to koro wabiro to wachako tiyo gi system. Sama pod wapuonjore cha to services mag government ok nyal stop. Tena nigi be pod nyaka gitimre nadi, nyaka ginyiepi. To kwadwa nywando ni nyiepo gi errors. E bang' unyo ni billions kendo chako timre nadi, olal. Rushed systems nigi problem. Sani wawuoyo kata mana about SHA. Iwinjo, no chaki ni tiyo maber. Yes, ok wapinge. But gik minena wacho gi mapod timre nadi e mapod wawuoyi. Nitie gik moko iwacho ni nitie gimiluongo ni auditable trail. Makang'e dia system tido gimiluongo ni audit trail. Audit trail biro nyisi na ng'ama otimre. Gima kama notim to notime gi ng'ane e sama chalo kama amount machalo kama kori penji ni to ma ok odhi kare. Inemitime system wacho ni inemitime nadi inemitime to in the auditable trail again wawacho ni ya gini nwakawe pesa machalo kama to mai quantities manokel mano gima bedo registered ang'owa e system because ng'ato ka ng'ato nigi rights mopogore nitie rights mar ng'ama timo order nitie right mar ng'ama receive whatever the government ne dwaro nitie right mar ng'at makoro timo payment. Ji nigi rights mopogore. Koro gini ber to ber. But we must listen also to other challenges that comes with it. Anyisi maber ni system error. Because what government wants to go for is called iluongo ni the big bang approach. The big bang approach en ni kele to chako tich. Kata jikia tiyo kode utiyo. Kata en gi errors utiyo. Koro mano gima must be avoided. But gima wanyalo nyiso governors ma ok gima onego bed nege pingo. Gin gigol mana officers magagi part of the officers of the training. Government must accept to train these people. Tirani government nyaka yie mondo train jok madhi timre nadi the officers. Koro is upon the governors ni gik mage wachogo gi reach middle ground gi government nango. Ok apar ni government lack resources manyalo address go gik mage timre nadi gik mage wachogo. En mna ni koro winjruok ema bedo ni onge. Koro nitie gima kizungu wacho ni chest ang'owa chest thumping. Ng'ani dwa nyiso teko mare ng'acha dwa nyiso teko mare. Masani timore no. Apana. SHA no paki. En gi issues nyaka sani. Kendo questions mawuok kanyo are from the audit trail moko miwinjo awacho ni kaegi. Kata mana system ni bende bro kelo gimiluongo ni audit trail kata auditable evidence or transactions makoro miyo obedo gima manageable. Koro governors to we pingo. MPs to koro akwayo gini koro gelinga gini nokale lwetgi magichuoye kokgi. But suggestion margi bende inyalo kawo. To mana mamiyo system nyalo bedo maber. To time mar implementation later is very important. Gima CPA ne wacho cha. Ok wanyal bet ni wadwa wuoyo forever, 20 years, 10 years, 3 years, wawuoyo about the same thing. The cartels will still resist. Makato bedi mna maber 100%. So the cartels must also be ready. Ni within katamana, let's say 7 months, why implement to what mbele. But the big bang approach, government should resist. CPA has been a mola do go iri nyadi chel. Kena chel kumoche mane wacho motegno ne en mana mara tiro kuo matimore county.